Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e studio wa ma Kisumu. Yiena mondo mi arwak daktari marwa ma en wendo odiochieng' ma kawuono obonyiso ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage aito wadonje twak kwa ketho kinde kata matin. Machiegni daktari. Erokamano ahinya an Dr. James Abondo Otieno. An Kisumu Korando. An surgeon mathiedho muscles gi bones, waluongo ni musculoskeletal system. Mathiedho ka Jaramogi Oginga Teaching and Referral Hospital. I'm also honorary lecturer at Maseno University and Uzima University, apuonjo gi orthopedics. Yes, koro magi tich matiyo tra Kisumu West, Korando ka. Mane dalo monyuola. Erokamano daktari. Yes. Aduoko ni erokamano kuom chopo chenro mar penj laktar mondo mi puonje oganda wa. Kawuono diher mondo mi puonj wa kotenore kod weche mage. Kawuono da wach kaka del mar remo. Del mar remo mag ringo mag del kaka remo. Gik makelo gi, kaka gibiro, kaka thiedho gi bende wanyalo wuoye. Bende kudwaro. Koro ringo mar del en kaka muscle, waluongo ni muscle. Muscle pain, ache, body ache, ma kata kiwacho na biro de naramate, mane madwa wuoye kawuono. Gigi nyalo kele gi yore mopogore opogore. Ng'enyne en infection. Infection en tene gimoro kute odonjo e dendi, manyalo bedo bacteria, kata manyalo bedo virus, kaluwore kata mana malaria ka in go tinjo ka dendi ramite. Koro kata parasites, malaria go koro gin parasites. Koro bago ma infection, parasitic infection, infestation, kata viral infection, kata bacterial infection. Mago nyalo kelo del maremo. Del nyalo remo kendo ka in gi tuoche moko waluongo ni fibromyalgia syndrome. Del maremo ma kata kuma ae wikia. To dendi ramera mate. Dendi ramera ma karama. Maseche moko luongo ni hapa syndrome. Kech ithiedho ma imulkalit koro king'eni to what is the problem? Imani tuo mathiedho tek machando nyaka sama wuoyo kode. Then low back pain syndrome be wan godo ma guchi rabia ma to bende kimiye onge mi yedhe mimuonyo bende yedhe kata muonyo be onge pogruok. Koro mago be nitie. Kendo nitie joma ka nigi tuo mar rheumatoid. Rheumatic fever kata rheumatoid arthritis. Ochako biro ma dendi ola dendi rami te joints gi rema te. In a week to dendi rami all over. Mago be nitie rheumatoid arthritis wayudo kamano. Kata tuo mo antino systemic lupus. Embo ma ochalo rheumatoid. Dendi chamo dendi. Iloso antibody ma chako chamo dendi kendo kaka rheumatoid bende. Iloso antibodies ma chamo dendi wuon. Koro chama joint gi tieko. To lupus ero chamo muscles. Emokele weakness, dendi yoma to yol, siki ola. To gi joma nigi tuoche mag cancer. Yes. Cancer be nyalo biro nigi del maremo. Kaka multiple myeloma, wan gi cancer miluongo maneno mago choke. To chako ga muscles emenyo ka remo ma dendi ng'ede gi rama kimulo konde gi. Mago be nitie waneno. To tuo mar leukemia. Leukemia be biro dendi rami to weight ni gi fever to weight be duoko piny. Koro mago tuoche mag muscle pain wan godo. Koro fibromyalgia syndrome then del rema to gima kele be kia. Kithiedh ka ne yadho ni koro jatuo ni osiko dhi mana ir dakteche mang'eny kodhi ir ng'ane dend otamore tuo ni osethiedhi otamore asedhi nyaka ku. Obiro ni koting'o lab reports, X-ray tingo mang'eny, MRI osetim, CT scan osetim, X-ray osetim, ultrasound osetim, mago nitie. Koro gine ma nyaka wang'e ang'o makelo tuo mar ng'anyo wacho dend rame. Samo kimulo kata go mana uwi. Yes. Koro nyaka ikaw jatuo no medicine. Kech samoro idil gi cancer. To ini weno wuondore. See? Okiol kode nyaka ing'e ang'o matimore. Yes, nitie yore mang'eny mithiedho go tuoche go bende. Inyalo timo ne counseling, inyalo tere psychologist, kaeto orthopedic surgeon nyaka bed kae mabiro manage gima pain kelo. Yes, koro wan gi yore mang'eny mwatimo ne mwathiedho gi godo. Yes.
In kaka orthopedic surgeon, in kaka jagono molonye weche mag bero, ahinya lonye weche mag choke, isebedo kitime kuom higni mang'eny mokalo. Mage kata cases mage ma ithoro ga rumo godo nikech kwang'iyo rem mar del, ma del rema tetete, onyalo bet ni on rem mareme bat fuoni, kor oning nikech ringo nitiere kamoro amora e del. Ka thoth ne rumo ga kod cases mage daktari. Cases kase yudo kamano ka ng'ato dende rame tiende gi remo, dende be rame ring dende gi rame to ola. Gima kuongo biro en rheumatoid arthritis. En omako any age. Kata nyathi matin ma jawani omako. Koro en tuo ma kisewinjo ka ng'ato wacho tinde kata ka chiewo to joints ka gitimo nade gokinyi. Ok anyal wuok e bed na ma achak wuoth nyaka oyue for 60 minutes. Kawacho ni kamano to listen, mental. Do bet rheumatoid arthritis, do bet systemic lupus. Koro watere test. Kusebiro ni kamano koro ikawo rembe dhi pimo rheumatoid factor. Nitie test matimo mang'eny ma specific. Koro waore lab koduogo go. The fact ni en negative does not mean ni rheumatoid onge. Kech only 80% of joma nigi rheumatoid arthritis bedo positive. To kubedo negative sani, to ichaki itimo na test kendo. After 6 months, kitimo test ibo ni positive. Koro kiwanyo rheumatoid negative, koro nyaki bed gi that in wika. Ni mae gima dit. Keti ngama biro yiri hospital kukutu. Keti rem ne mo wacho no must be real. Omi biro. Kine wuoth kuom many doctors and get problem. Is it psychological? Nitie gima notimore ne. Depression moro donjo dendi. Ke depression nyalo kelo pain mana kata nindo ke nindi. You see? The whole night ok nindi gudi chindu ko dendi ola olin eke dwa chako nindo. Night in awake. Gudi chieng. Koro in yola oli dwa mana ni mondi yue timango. Emaluongo ni psychomotor retardation. Nyoke ni rutieno. Koro kinyi kichiewo dendi rami to yol to kedwa tich. Mago nyaka kore ngi. Ipenjo to bin nindo maber. Nindo pattern man nindo nichal nade. Ko neno gotieno to chako nindo saa 9. Mano en gi anxiety. To nindo chon to kochopo saa 3 otieno sichiewo nyaka piny rum. Mano en gi depression. So ko nyaka penjo kaw history gi ming'e to omomiyo gima kama timore. Kech moko biro go buti gramo buche no be kata king'iyo tima MRI timango normal. To wajin guchi rame. Itim medical examination onge gima yudo abnormal. Koro mage mwaluongo ni low back pain syndrome. Kiselebo ge kamano koro managing them bedo mayot. Bedo mayot mokalo. Yes. Daktari kamimulo naka ma daher mondo minyi kora munge jwango chike itgi ni samoro rem nyalo bedo madendi ramite to king'eyo kama rem ni ae. To bende ok inyal linga gi rem nikech ne chenro moro ne wacho ka ni kiking'i gi rem ok en giming'iyo godo. Ne wawacho kamano ka nitiere gimoro marami manyiso nitiere gimoro marach kamoro. Nitie gimoro marach, yes. To wach mar ni stress kata paro bende nyalo kelo del maremo ni. Ing'eni thothne ji ok parga e line no daktari. En emokelo mwaluongo ni syndrome. Waluongo ni supratentorial. Tentorial. Not beyond your brain. Yeah, supra. Supra is beyond. Tentorial and tent moro ma opogo brain mamalo gi mapi. Koro ken supratentorial koro en psychological. Eka kwaluongo gi medicine. Koro nyakwa ng'indo ang'o machando jatuoni. Dobene gi gimoro mathage kata dala kucho kata ng'ato nolus wat gimoro. Kata ngi chandruok moro kuro ma stress. Momi en hospital all the times. Koro mago nyaka ng'i. Koro jatuo ni imiye painkiller, iyudo ni ok owinjo maber. Koro idwaro anxiolytic drugs. Waketo gi yedhe ma chako antidepressant kaka minotriptyline. Kaka yedhe mag nerve gi. Waketo gi methylcobalamin, epibalin. Koro magi kose megi koro gi relax. Tinde wan gi yedhe moriwo antidepressant gi mag nerve they work together in one tablet. Koro when you give them iyudo ka koni en nindo maber. Yadhi chama meda koro mane kama koro ichako iyudo ni kata sayudo the problem. Or moko waluongo ni yath be wan go kanyo ni lexotanil. En ugolo anxiety. Kimwonye gotieno. Kinyi kichiewo you do your work very well and you're okay.
Koro mago ka gonya thiedho gi ka gin psychological ko luongo ni fibromyalgia syndrome. Yes. Koro iketi those category mag thieth. Yes. Daktari, nyalo bedo ni kuonde ma rem gi wuok opogore opogore, nyalo bedo ni onyalo wuok e obwongo supratentorial kaka ni wacho nwacha, nyalo bedo ni wuok kotenore kod tuoche mopogore opogore, infections kaka ni lero nwaka, to nikech en ringo ema wawuoye, ring del muscles ema wawuoye. Debe ni source opogore to rem to chalre achala, koso rem bende biro ga ka gibire kidienje mopogore opogore. Rem biro kidienje mopogore opogore, moko be nerve trapment. Nerve kaka io do badi ka barami. Badi ramira magutieno. To en chogo en ring badi. Ring badi. To nitie nikech nerve moro bedo press kae. Ngutika. Gi choke mag ngutika ose grow makoro gidiyo nerve. Koro nerve biro badi ni mukelo pain. Makochopo tieno kata badi no kanya loko. Koro mano wang'iyo wapimo ngutika okayudo kama wadiyo ngutika kayudo ka kanyo lit to wang'eni mana nerve trapment. Wanyalo timo ni MRI. Kaya normal to wanyalo timo ni block, nerve block. Watimo ni nerve block kaya koro pain orumo. To kaen ma koro odiyo koda spinal cord to koro timo ni gimiluongo ni decompression. Nitie jomoko pain obiro kata kombe ni moko nyalo mako modho pi. Koro kosetim ne depression after 6 weeks to koro nyalo mula gima njo timo. Samo ichiyo gotieno ka badi numb completely na koro okinyalo lokruok wetek kande. Koro mago pain mabiro kata mago nerve roots. Waluongo ni referred pain. Ka pain wuok e nerve, gimoro diyo nerve to winje badi kata lweti. Koro mago luongo ni referred pain. Pain chakore kata nerve ne ma refer kure. Ka onge problem to ka man gi problem. So nyaka ing'e kama pain wuoke. Koro nyalo timo ni nerve block, tere fisio. Fisio timo ni short wave jomoko be timo gimiluongo ni acupuncture. Mago are psychological. Yeah. To make you believe ni gimoro timo. You believe. Kise believe ni gimoro timo ni ok weyi. Maka kanyo daktari wadugo bang' thuolo machuok mokalo. Kare nitiere gik moko ma samoro daktari timo ni mondo mi ng'ang'a ni gimoro timo ni, to kiseng'e ni gimoro timo ni to iyudo konyruok. Kik ni mabor kik isudi, waduogo kae to wadhi nyime e kidieny machielo mar chenro ni. This January, slow your pace, quiet your mind, let the world fade just for a while. Find your reset in nature in the wide open plains of the Masai Mara, where mornings are quiet and time moves with the rhythm of the wild. With convenient weekend departures, enjoy 2 peaceful nights in the Masai Mara from just 28,650 Kenya shillings per person, sharing sunrise game drives, open skies, and moments that bring you back to yourself. Let nature do what it does best. Restore, ground, and renew. Start somewhere quiet. Reset through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani this succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mga jogo twak mar rameny piny. Chik by Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani?
mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an ka bora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari pod wadhi nyime kod rem mag ring dhano kata muscle pain. Wachno kacha ni gik mang'eny thuro ga kelo rem ni. Moko bende en mag paro, moko bende en mana kaka idak odiechieng' kodiechieng', ok inind maber, ok iywe maber. Moko bende gin leche odiyore koro ang' no kel ni rem. Iyudo ga ka samoro watimo ga gik moko mani kapo ni nitiere kod rem kamoro irwayo ni arwaya. To samoro bang' kosetimni weche gi duto teto okine kalukruok ntiere kochopo ga kanye maber ka koro ng'ato wacho ni oyo gin to konego abed godo dala gin to koro nego bed ni adhi neno laktar. Ka gino chandi koro moni kata timo tijegi matimo pile. Koro tami kata yoni ga dhi puodho koro neno ma kedwa dhi. Gigi mitimo pile kata gituje tueng'o koro neno ko yolo kedwa dhi tich. Koro sa ineno ni gimon timo rach. Koro ibono daktari. Daktari nyaka pimi penji gima timore kaka nindo patan mari ma kaka nindo biro ni kaka nindo lal mago nyaka ng'i. Ka koyo maki kusen na rem to koyo tonge. Ing'ok so nango. Iwinjo ka dendi ol. Koro nyaka pimi to rembi benti ma normal. Ka in ga anemia bende wang'iyo. Kita anemia kata ng'ama nigi malaria bende still bende nigi pain. Ng'ama nigi cancer ba koni kaka leukemia bende biro gi pain. Kuro in gi test mang'eny mondo gitim kuom jatuo. Kech remo kibuwajo mana ni kaka wacho ni fibromyalgia chante weye. Kuro timo blood test. Ing'iyo ne to rembe chalo nade. Nitie gima chamo rembe. To rembe ni nitie gima waluongo ni ESR. Magi gin gik mapime ka C-reactive protein en gima ma waluongo ni acute phase reaction en kipime tibedo ng'ani tuo gimoro nitie gima nitie macham tuo nitie to tuo ni en ang'o moko bi wacho ni iyudo ko en shoot eye koro en malo kata ka in gi infection to shoot kipimo gi CRP shoot kabisa koro ng'ani nigi infection nigi active problem kata ka en gi cancer gino shoot koro kiseng'e ni nitie gimoro ma active makelo remni koro kidwa ng'enya na koro iweri gi mag gineka mowacho mowuoyo moko mag psychological mag psychological timo CRP gin normal everything normal jatuo dhi kamano gi normal to mae ni kiyudo ka gigi shoot malo to ng'ia ni en infection en mar virus en mar bacteria en mar malaria moro kata brucella itimo test gi to kok en infection dobed cancer ikiyo karikao rembe ipimo blood cells white blood cells kaka chale dende kagi idho malo to ikodi mai ni gima kama leukemia ibiro ka white blood cells so high koro ingone kati nyalo timo bone marrow winyo koro kao bone marrow ni wakao aspirate ma bone marrow to watero was test kwaido ni positive
then wachaki treatment mar tuo maingo ne koro pain no kan gima nyal tamo ng'eyo ni en ang'o makele to kotamro ng'eyo ni en ang'o makele to koro maluongo ni fibromyalgia dendi ramirama maonge to hapana syndrome koro en wang'eyo ni en psychological koro wanyalo rie physio to be tene ni koro ineno gima tim koro wami yedhe gi to yedhe go hide behind wami yedhe mag antidepressant magolo ni depression, anxiolytic magolo ni anxiety main gono koro bang'e tibudo wiro ni daktari an okay ng'eny turuo kamano koro ki pachi landore kamano to konyi ng'eyo gima chando ng'ato ka pachi keto ma gimoro achiel to ko jatuo yamba thagore koro imbe ne jatuo thagore ka to imbe pachi lal koro onge ng'a konyo wadi. Yes daktari ni samoro mana kaka ni wacho cha rem thoro makowa ahinya ka wantiere intiere kata dala samurin kata hotel ga rem mantiere to inyalo paro ni en rem ma kawaida kata rem mabiro lal kata lecheni ojonya dendi ojonya dendi lita to samoro ntiere gimoro ma serious madhi nyime ma ang'no kel rem nikech rem bende kaka ni wacho kubia nyaka bedi ntiere gimoro makele nyaka bedi ntiere ere kaka ng'ato nyalo fwenyo ni ma ato nyalo bedi ntiere gimoro matut makele kata kapok ochopo ir laktar kata ma atene na rem mapile mag jony mag leche mag del mabro lala kende kochopo kanye kata symptoms mage makino ti wacho ni gini serious onego kora ne daktari kanyo moko ntigo maluongo red flag kati kanyo dendi chakrami dendi dhi lose weight dendi dhi adhiya kuchopo tionte sweat luya wuok dendi kang'ichio yudo ka dendi timo pi dendi be rama ol biol iola ma kiwuotho to wang'e lel ichalo ng'ama kwang' koro nyaka wang'e ta en gi nitie gima chamo rembi ka koso nitie gimoro mane dendi ka mopogore kanyo koro nyaka ibi osiptal gima miyo sweat gotieno mendo gi sweat ni en ang'o gimomiyo dendi dhi adhiya manyi to ok dhi ka chon ni ang'o miyo isike ng'ok tinde nyocho gi ng'og ga kata koteri mi yedhe mag ng'ok to ing'ok ang'oka koro nyaka wang'i to koro ing'e ni mano red flag koro nyaka ne daktari kendo daktari ni be koro nyaka bed serious ni mama ni kok en gi infection kata jaduong' ni kok en gi infection to en gi cancer mosechako mar remo kata mar del koro nyaka ng'i e yorno yes to makikirit ni ndalo ni kata okawo juma no kokawo juma to idhi mos kech ka dendi ka nyirwako kamba kata ka nyirwako 38 ko sani 34 itwe medo kamba iredo kamba then gimoro rach nyaka koro ing'e ni ang'o momiyo dende tinde dhi adhiya to gik makelo del madhi gin tuoche ma chronic gi cancer HIV HIV nyalo kelo del en viral mage manyisi ni infection can be viral kata gin gi homa moro lomaki dongi bwero ka dendi jonya dendi ola to joint gi birami dendi birami mate bang'e tido ni en homa dongi then ithiedho to ti maeno sika ni jumba dek gi ne podi tuo jumba 4 homa nego tik 1 week kaka homa en 1 week ko thiedhi en 1 week ko kithiedhe 7 days to lal kithiedhe en 7 days to lal kende to kithiedhe en 1 week 1 week is 7 days en 1 week maten ni chalo yes koro itemo mano to itiyo yedhe bas nyakwara mugejwa to ber kitiyo gi symptomatic treatment ni dena nyorama monya kimonya moya mar pain bende iwinjo maber nikech sami monya to koro golo ni rem man thiedho symptoms to kithiedho gimo kelo tuoni yes mama akelo waitwa kwa machielo kata okang' machielo wach mar dhi nyiewo yadh kweyo rem e duka kinde ka kinde ing'eyo ni thiedhang'o ahero dendi rami omna yadhni mondo mi amuony kelna yadhni mondo mi arwaye godo kelna yadhni mondo bet
ok ing'eyo gima ithiedho. Daktari wacho kacha nitiere red flags kineno ka dendi dhi, intiere kod liet mar del, intiere kod luya machami otieno tulu, samoro intiere kod ng'o ka chuny mating'ore, onyalo chopo kamoro ma kata wiyi rundore kata wang'i lel. Mano ok en na rema to tem matek mondo mi ine laktar, nikech kaka imedo dhi adhiya e duka mondo mi inyiew yathno e kaka pod imedo yudo chandruok. Daktari, ma er gima wawuoye, magi gik ma wawuoye, gin ring dhano ma bende nitiere e del duto te chakre wich nyaka tielo piny. Tiende ni rem nyalo bedo kamoro amora kama ring'o nitiere. Wach mar nyiewo yath ni mulna mana matin daktari, mar nyiewo yadh rem e duka. Nikech tie dawa moro manero gani ero dhiomna yiend acid, dhiemna yiend acid, denda rama dhiomna yiend acid. Wach mar nyiewo yath aoya eni. Yath kentie ka dendi rami winya bari matindi ya mwany, to kikete ni mwonye ka gin tuo ni achiel ni mochandi kaka jumba adek en pod thagi siki mwanya da koro ditemi kada mana acid mi wacho kineno mi nan gi alsa kai mi saka san ng'iewo na yadh alsa rach nikech imwonyo yadh alsa to okwere mono to samoro en cancer of the stomach en bi thiedhe kaka alsa sen tuo mang'eny mabiro ka usebedo komwonyo iwinjo ka relatives gi wacho ni okay ni mama wani to tuo machande ga en mana alsa si ni emo osebedo ka chande ga si koro wasebedo ka ng'iewo ni yadh alsa koro yadh alsa ni kwan koro kwa idhi to mama ni oseol remo be oserumo e dende dhero bodhero koro kigoyo picha ni cancer emo osebedo go momwonyo ne yath cancer of the stomach ma samoro ni nyaka yud stage moro maber to igole to timone surgery to ma koro en advanced nikech koro ka dende be oserumo, anemia be nitie, cancer be osemoko momako gik mang'eny e iye koro ok inyal golo, koro chopo stage ma koro kata surgery ok nyal konyo. Koro omiyo yedhe mimwonyo mag dalagi self medication ober mana ka en tuo moro kata kigo tiendi piny kata ituo mochongi moro kiwuotho to gimoro go kata mesa to ng'ato ng'iewo ni kata diclofenac, mano ber nikech ing'e ni adier chonga tan magoyo koro imwonyo yath to bas. Kata ka jomoko goyi bindu kata bakoche mogoyi bindu kuro to kata bakoche kogoyi minyoso dendi nyaka timni dhi e osiptal nikech samoro gine mari liver ni gitoyo iye kucho koro chwer mos in ikia in imwonyo yath mar kuondegi to rembi to lal dhi mos, kinde kichiyo tiyudo ka inyisetho itwo e kitanda kanyo, kiyawo tiyudo ni ne en gi rupture spleen, ne en gi hima notore, liver ne notore, koro mago gik manyaka ing'e. Kiyudo kata accident mwonyo yedho go ber abera to nyaka idhi e osiptal ma cheki nang'o mano accident do kel gimoro ma iye kucho mok nenre oko ka, koro nyaka ibi cheki matimni ultrasound gima nyaka otim. Jotuo mang'eny osethiedho dalo ka gibiro osiptal to giyudo ka kare gima ne we ni oyuma cha otucho dhoklichinde moro, koro dhoklichini golo gik moko magicho mos ka infection biro ng'ani biro e shock, koro kuyawe ga en shock moko nyalo othatho kiyawo tino ng'ani nogo to kare ne gi ruptured intestine, koro nyaka perforated intestine, koro nyaka ji nyaka make sure ni gimoro kotimore ni apart from ka ng'ato goyi otuomo tiendi ka gima inyalo mulo kamano gik madok e ich gik ma ogo iyi ka gik ma kori ka nyaka bi osiptal. Yes, gimoro karami ni mwonyo na yath pile for 2 months. Ka tuo moro biro ni alsa tinde komaki in ng'ama duong' ni rami ni alsa kata bundi ka rami gi piny kaeni usiku remo tino remo gutino remo nyaka bi osiptal nikech samoro kansa mar colon osechako bedo koro gwecho tilinga gwecho ni mwonyo yath ni ka chopo ndalo mani koro kata oko mok nyadhi si koro nyatinde ka dhi oko dichiel juma achiel ne adhi oko dichiel kende to ka dhi ta golo mana ombulu mbuslo moro ng'inore matino machalo chieth diel machalo chieth diel koro nyaka ibi mang'e ni rem ichako winjo mopogore ni moloyo joma dongo ka rem moro biro dendi ma yande onge chon kata mano guchi kama bamni kama rami to olo pi be chandi to samoro in cancer of the prostate osechako chamo chogo be koro nyaka ibi osiptal mwatim ni test. Yes, osiptal tinde nitie koro konego ji otim self medication tiende ni lony wa pod chien. Yes.
Mako pogore kod winjore mni nyaka imbiso mane dendi nito dendi chal nade pogruok mane ma dendi nitiere godo. Yes. Kata nyaka losruok bende nyaka ng'inte losruok machal nade. Daktari wacho ni ahinya ka isebedo ng'at mang'ongo tineno ka nitiere kod rem kuonde moko kuom ranyisi piny iyi kata iyi kidhi losori bende owuok kaka maga diel go mbusu. Kiki ng'iya kamano nyaka ng'iya ne ni to nyalo bedo ni chandruok nitiere kanye. Yenwa wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime kik idhi mabor kata matin kik isudi. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Ukitaka kupata huu wimbo kama sikiza tune yako, bonyeza *860 *280 hash na utabarikiwa. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie, ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi, en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni kendo Dr. James Obondi wantiere gode studio wang'yo kacha rem mag del, gik mang'eny mokalo nyalo kelo rem mar del. Noluongo moro kacha ni hapa kule syndrome, ni kimne katorami, kimul katorami, mago nitiere. Hinyruok nyalo bedo ni ng'ato noyudo masira, mago nitiere. Samoro en gimoro madhi nyime e iyi, madhi nyime e dendi, mago bende nitiere. Mak mana ni kidhi ir laktar kako wacho ni kaber to te matek mondo mine laktar ndalo duto te ni wacho no kacha ni botimo diagnosis. Ibro kuongi gomba ka gijatuo koka nikech gigi ng'eny mokalo. Ibro naro e down nang'o miwach ni ma ato nyaka bedie ni
en chandruogni ma ato nyaka bedie ni kata kansa moro mochakore ma to nyaka bedie ni ma ema kele nikech gigi ng'eny mokalo daktari. Kaka tuoche nitie wapimo tuo kaka malaria ka jomoko muonyo kata yadh malaria Panadol kosemuonyo to wacho ni malaria ne orumo. To malaria Panadol ok thiedhi. Koro malaria chamo rembi. Koro chieng' mibiro hospital rembi rumo completely. Koro wapenjo tuo ni ochakore kalano. Ere kamoro amia ahinya. Seche mag murema ahinya moingore. Ang'o ma kitimo to odok piny. Kitimo ang'o to rem dok piny. To kitimo ang'o to medore. Ang'o motami timo ma ok inyal timo. To osebedo kuom ndalo marom nade. Koro wapimi to wang'iyo dendi bende ka history mare kwasekawo. Koro kanyiso ni wapimi nang'o. Ka yie ma rem no siko chokore mana yika. Ka rem no badi ka momako maluwo konchiel. To wang'e ni problem nyaka wuog e ng'uti kae. Koro kwa examine ng'uti woyudo ka kanyo ok nyal diyo. Kidiyo kama tinyo ka tugo kata uwi. Tene nerve no gino diyo te ma koro mako kae. Kon dogo tieno kochopo so chiko koro dendi tho badi ni koro tho ichiwo kiro ka badi se tho. Koro thothudh no mago koro waluongo cervical spondylosis. Samoro bende wan gi ka jima pod young e middle age. Gimbe gi jabiro gi ben moro e tok gi kae. Tok opal. Tok opal ma kae ni. Gi waluongo ni scapular pain. En pain moro man gi malo kanyo. Ramo gi kabisa. Mono gi ka timo activities gi. Kata ka gibede computer the old day joma osiko bede computer. Bedo gi pain ilano miluongo ni interscapular pain. Koro en bende kaka koro kae pain no bedo kanyo kendo lit kidiyo to winjo pain. Koro en be kwasetimo ni x-ray moyudo ni ok en tuo marach. To wanyalo mi some pain killers kata topical miwira kamano gi exercise. Waketo ni exercise, timo exercise, self exercise. Then tuo no lala kendo unison. Yes. Ka opogore kod exercise bende wanyalo ka bedo kod isetimo diagnosis miyudo ni chandruok wuok kuonde ma opogore ma ginyalo wuoke ni pimo no kacha ni samoro nyalo wuok e obwongo ng'ato kata pach ng'ato nitiere kaka manage mago mabende ni senge konwa matin samoro en ranyisi mar gimoro ma serious kaka ni pimo no ni samoro tuoche kaka ma kansa osechakore to en rem mantiere del duto to biro kod ranyisi molure mani mulo ni red flags maka to utimo nang'o e yore mag thieth daktari. Kwaseno red flag to koro gimotimo blood test masenyisi. Kae to watimo samoro yatimo bone marrow. Yes. Bone marrow. Kaka inyalo kae sternum ka wanyalo kae chogo makani. Wadiyo to wayuayo gik mantie iye kanyo wadhi opimo. Cells go usually gin ga kuonde go magidakie. Koro gikawo bone marrow ema bumi diagnosis. Kwaseyudo ni in gi leukemia koro wachaki tuo yedhe mag leukemia. Kwayudo ni multiple myeloma wamiyi yedhe mag multiple myeloma. Ka in gi kansa moro e dendi kanyo koro watimo ni according to kaka en kama entie. Ka en e colon to wadhi golo colon nino e reverse wagolo to watudo doctrine. Then koro inana kae to wachaki yedhe mag kansa. Kwayude early. Omiyo kisewinjo ka dendi gimoro tinde bire mayando ok giri. Mayando dendi nego chon. Gimoro biro mawendo moro mopogore kaka ing'eye. Ibiro hospital TB test. Omiyo wasungu pinje wasungu to give the test kata prostate almost every year. Ke tuoche ng'eny to an ok ane kaka ni ng'ato gine obiri to biro ka koro tuo neno bosehewe. Koro ikele mana kool. Ipanya ng'o pod watiere gi culture ni daktari ma iwinjo ka gimoro rach to bilinga linga kata doko ni osetem puonjo oganda to pod warama nyaka dakika mogik maka ng'ato chopo ir laktar to koro chandruok osebedo matut mokalo pod ni culture ni culture wa marwa ni one pesa samoro onge minya dhi go hospital ma daktari ni dhi pimigo kech giko tinde mag thieth gi bende expensive kata MRI mondo goyi ok nyal less than 20,000. Mano MRI kende. To MRI no pesa moro ok dhi golo tuo nino eno. Diwacho ni en normal. Kaka moko mawacho ginagi hapa na hapa ka. MRI normal, everything normal. Koro idhi time to always price. Riro ka jogo sego MRI utingo ni mara kama. Koro thieth ende expensive. Mono ji mang'eny ok bi. Again stigma. Yeah. Luoro mara kweda. Luoro kae ji beno luoro gik moko mani tiende ni ng'adi. Samoro en kata mana gi moro ineno ka tiende ni oseyudi tumor sechako chamo tiende ni kansa moro sechako chogo sechako kuot.
to kimiya idea moro ni tiende ni ng'eni gimodong' koro nyakwa ng'adi tibiro yudo ka idhi yudo ka koro otamore biro kata kosebiro to lal koro kochako duogo koro chieng' moduogo koro tiende orome oinge remo konya nindo koro dwa ni ng'ade uru koro yie ng'ade uru samoro yie ng'ade uru ni to se spread lung ni everywhere else koro ng'ade to tuo to sedonjo dende te koro mago be challenge mwantie go thieth mag rem en gimoro makelo ji osiptal onge ng'ama biro ni onge rem ji duto mabiro osiptal rem ema kelo gi rem mar del ni ema kelo ji osiptal kata ibed mana yudo mana fracture to rem ema biro gima rem ni the main thing wamule kar physical therapy daktari kaka okonyo kata kaka inyalo ti kode mondo mi oti kata duok chien thuolo mag bedo kod rem mag dend dhano. Nitie gima luongo self exercise minyalo timo kendi wuon inyalo advice kaka time kaka ka in gi shoulder pain kodi idhi adhiya wall titimo lweti wall kama Titimo lweti ikawo lweti kete wall kama ti climb go kama idhi malo nyaka chop malo kama chako kendo kanga ma iluongo idho gi steps kama iketo lweti wall titigo malo kama matieni kinyalo chopo kaka wuono kinyalo medo another step the other day nyama another step kato badi chopo straight ka badi menjo ok nyal dhi kata kae menjo kata wiye mok nyal yuoyo koro kichako kama mano wall climbing exercise self exercise inyalo puonji kaka itime kendi mok dhi osiptal kata ka in gi calcaneal spago be inyalo timo tiendi kama timo kama tinyono go ice to relax to koro ibedo maber kotamore tidhi physio ja physio nisi koro itimo idhi kujo timoni inyalo chuoyi gi nerve stimulation short wave diathermy tractions koro mago be duogo rem piny to ka en rem mar onding' be iteri traction iteri kujo timo short wave diathermy keto gimoro kanyo to keto ni kama to relax kaeto pain dok piny to wanya mi muscle relaxant be nitie matieko rem. Moro inyalo leronwa ni kaka wall climbing ni ma ng'ato nyalo timo kuom thuolo marom nade ma kiwinja rem ka ntiere goki ka ntiere bede ni tichaka kendi time dakika di odiechieng' kodiechieng' 5 times in a day in the morning sama isechiew the aim mari ni ikawo 1 2 3 4 tichopo 4 no kiny amede 5 itime 5 times in a day. So the aim mari ni medo step every day kimedo 1 step that's very good kechidwa ni time makuru badi menjo kinya tingo malo ko nyalo tingo yes chien kacha Dr. James ni mulo kacha ni thoth rem kata doko ni rem mar del to mako ji duto te to thoth rem biro ga kuoma jok ma higi oseniang kotende kod chandruoge mang'eny ma ji thoro bedo godo samoro yudo ka ni ratil mar del omedore yudo ka ni samoro hinyruok moro nobedo chien kocha to kod ka rem duogo ne jogo ma higi osedhi malo matin dinyisgi nang'o kapo nono ni osepim adier onge tuo mane iye ma serious kata ma chronic kaka ni nyalo mulo nwacha inyalo tugi mondo mi gibed nang'o mondo mi giduok thuolo mag bedo kod rem kata gichek rem e dendgi. Gima duong' ahinya ma duoko rem piny en exercise. Kok itimo exercise nisi kibeda dala to inyosogi. Kaka age kwadhi age into arthritis bedonje. Koro chonge gi moko. To kilingalinga kode dala kuno moko to koro biro chopo kama kata chung' mok inya chung'. To kiny ng'ama wuotho kata chiro riembo ndike to mano very good exercise. Joma ne riembo ndika kata sani king'iyo gi joma otegno malich. To joma osiko mana dala gin joma iting'o gi apiko sakasa chwe bende en gi ng'eny koro gin joma bedo gi problem neno to joma deni gitindo mena osiko dhiga Kisumu ndiga dhigo kure odhi chiro gi ndike moro jogo are very good. I'm happy ni nyithindwa be tineno kata ning'iewo nigi ndigni kinde ka school day kaka sano low school niyudo ka nyithindo ng'eny gi remo ndigni that's very good koro gibiro dongo go ka ging'iyo gi exercise to stage bonyo wantie kama nyo ji owe wach ndiga no betindo kenya riamba piki matine je yedo ji owe ndiga is still very good yo mi timo exercise chonge gi bedo used to koro gi bed stiff ke chonge no koro remo se bire koro kidwa tiyo kode to bedo stiff muscle makani bende bedo weak waluongo ni quadricep muscle
bedo weak kendo thin odok mathin ong'wony ong'wony koro kata kidwa dhi e cho to inya guom e cho to ng'ama timo exercise kata obed mag arthritis machongeni pod odhi e cho moguom ochung' to ka yandi ng'ama siku ombemore dala to muscle bedo weak iseng'iye obedo weak siku mana ichongarama to kidwa wuoth koro bedo weak mobiro go kata cho guom e cho no kende ma ok nyal to kiguom to mondo rais malo e cho en lweny mapok idwar nwang' to ng'ama timo exercise pile kata obedo mana gi arthritis to onge problem ok obi bedo koro ji nyaka learn to exercise their joints kata kisewinjo ka gokinyi mosechako rami koro ichako gima iluongo ni wall climbing no bas normal yes. Ng'eny gi inyalo timo dala, ng'eny gi inyalo gengi. Daktari, ka wanyalo ringa e chenro ni, ka wachak mwana wachako nyaka kama koro wagike ni, ma wanyalo gengo rem mag del manyalo gengo gin kaka mage mabiro kapono ni wachiri kod ratil mamalo mar del nyaka wa control ratil mar del kaka chali mulo no kacha wach mar exercise keni mule kod maino mapek mokalo iwacho kacha ni kiwinjo ka en rem moro makoro dwadhi ahinya to biro kod ranyisi mamoko ng'ato kik bed dala to tem matek mondo mi odhi ir laktar. Weche mag chiemo kaka wachiemo bende nyaka wangi. Daktari, mulna kanyo mana matin kapok watieko chenro. Chiemo bende nyaka limit mokwongo carbohydrates okuna gicham gotieno mang'eny. Gotieno? Gotieno reduce carbohydrates nikech ok gidhi tiyo kodgi the whole day. Gidhi stogi to kisestogi to gidhi fat. Koro gin mineno ka koro ibedo dendi bedra. Dendi yienyo. Koro gotieno cham breakfast motimo roughage, nyuka kal giri, yes. Cham heavy. Cham late lunch. Then night inyalo chamo gima light kata fruits gikwa kama wate deni. Then you'll maintain the ndibubedo ma young ma young. Ero kama na inya. Daktari, pono ni ngatudo tudore kodi wanyalo yudi kanye kod namba mar simu bende kinyalo miyowa wanyalo dokero kama no mathoth. Number 0716 228 338. Nyalo noya. 0716 228 338. Namba no mako yot. 0716 228 338. Maki yot sana. Ka samora adich ga koka jomako gocho jose wacho ni samora ka magazine. To bano na dieri ni ke samora adich ga. Koro ki temo dwara simo tinya loro na message. Message mayo nyaka duoka. Yes, bana I swear. Yeah. To kwadwa bira nini kach kata kapok wagochi wacho ni wanyalo yudi Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital. Monday an kanyo gokinyi. Ati aran clinic mar orthopedics. Tuesday an theater Jaramogi nogono. Koro Wednesday an office insurance plaza. Gi Friday gi Saturday. Until insurance block C. Yes. Edo kamano daktari. Adoko nero kama nangeni ditch tido thulo mondo mi punje nyikwara mogi ajwangi miwa red flags moko maka waneno to kikwa ka we yoro yema kendi pimo no kwa nyalo temo mondo mi wa manage kata watiek rem mag del mabede kokwa nge maber nyalo kelo chandruok omiyo en chendo ma ne enigi puonj mang'eny kendo adoko ero kama no mathoth. Ero kama na nya Ruth Nyasaye bed kodu. Ero kama na nya. Aya. Ne daktari marwa wadoko nero kamano ne jogo duto te maomiyo chendo ni obedo kare yena doko nero kamano makende te kiko beda mbaka kawachila ria deka e chendo makawuono mondo mi bed kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti uro masani.